Mbele wang'yo weche mamoko chendo ni maro imori report mar jaga budget koro yango ni sirikal okosebedo kachwalo pesa ya guche mantiere osuru kada maitero osuru maong'ad jotije sirikal. Report no nyiso gope ma sirikal ntiere godo mapoko chwale ya guche kaka mag KRA, NHIF, NSSF kod gope mamoko. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler mar report no. E kinde ma imedo gaji gi buche jaga sirikal yor luwo budget kendo tiyo gi omenda yo moluwore kod chik Margaret Nyakango, apis mare koro golo report manyiso kaka sirikal osetiyo kod omenda e thuolo mar higa achiel. E report no kuom siling maromo bilion 784 ma osetigodo gi sirikal, siling bilion 700 ei mano osetigodo e chulo osara kod omenda mabalang' ka siling bilion 83 otigodo e chenro mag dongruok. Pek mar gope to medo nyoro sirikal ka e ripod no jaga bajet oyango ni gope ma ibandho sirikal osemedore kowuok e siling trilion 8.56 e higa mokalo nyaka siling trilion 10.5 e higani. Ripod no bende oyango ni sirikal mamalo ni kod gope maromo siling bilion 630 ka mago mag kaunti ni kod gope maromo siling bilion 163. E gopego wego rak mag gedo mag ndara kod mamoko bandho sirikal ma ok tin ne siling bilion 289. Ripod no bende ofwenyo ni moko kuom jotije sirikal okosebed ka ichwalo negi pesa ya guche ma owinjore kara nyisi en omenda ma dhi agulu mar choko osuru KRA, mano omenda ma otisi ni PAYE ma ing'ado wi osara ka gowi mare romo siling bilion 25 ka agulu mar kungo mar NSSF sirikal pod ok oterie pesa maromo siling milion 407. Aguche NHIF sirikal nitiere kod gope maromo siling milion 80 ka mano maraheri ma ibandho sirikal en siling bilion 47. Jaga budget kod dwaro mondo mi sirikal mamalo kod mago mag kaunti oketa yanga ka itiyo kod omenda mag jopiny kendo pedhi e lela chenro ma owinjore bed ni tere pesa mag jopiny. Ken Muga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto e okang' machielo kendo okone